donjo weche mag chandruok e kuonde somo. Nying mar Goldi koluongi to kelo paro kata picha mar mwandu. Kata kamano, mano e chal mar skul primar mag Gold manitiere kaonti ma Meru ka jopuonjre ma skulno somo oko e tie yien. Beti Juma miyo waler mathoth kotende kod skulno mar Goldi. Chenro mag somo e skul primar mag Gold mayudore Mwea East e kaunti ma Kirinyaga orochore tok Yamo pudho tado kendo muko oko to klese ma skundno. Chal ma kamae ochuno jopuonj keto jopuonjre osome tie yien ni mar somo ok nyal dhi nyime e klese go momukore. Hawa ni PP1 na PP2. The grade 1 are there on the field. They are playing balls. Na imebidi tuwarete hapa kwa sababu classes zimeenda na upepo. We don't have the blackboard under the tree. We cannot use the chalks. And at this time they can't even write. They have to sing the songs so that they can catch some. Japuonj maduong' e skundno Mureithi Magondu bende olero chandruok magikaloe nyaka ne masirano yudgi. Kuna darasa ambalo liliweza kung'olewa paa na upepo jana na nafikiri tukipata wadhamini nafikiri wataweza pengine kutujengea madarasa at least decent ili tusiwe na wasiwasi, maana pale darasa likiwa hivi mpaka watoto wakiwa pale ndani hata si tunasikia hatuko salama na watoto hawako salama. Kwa hivyo tukaweza pata ufadhili tunaweza kuwa watu wenye furaha sana. Jonyuol bende ywaka gigolo luoro margi ni Yamo nyalo kelo midhiero ne nyithindgi masomo e tie yien. Tuko na shinda ya madarasa kwa sababu watoto wetu wanasomea chini ya miti. Tuko na masinda ya madarasa. Kwa hivyo tunaomba serikali itutengenezee madarasa ndio watoto wetu waendelee kusoma mzuri na watutengenezee mbao. Wakifanya hiyo kutakuwa mzuri. Jaud bura mamweya Mary Mwaingi okwayo mondo ochwal kony mapiyo e skundno ka ojiwo jogo manyalo chopo mondo ger klese gichwalo chiemb kony mondo jopuonjre odhi nyime gi somo. We need to fix classes, we need to fix just about everything in the school. And I am calling on the rest of the world, donors, corporations, people of goodwill. Please come to our aid, come to our assistance. We need to fix not just this one school. We have many schools in this same situation. Beti Juma, Ramogi TV.